En otieno maber mar Ngeso, janeno mar Lolwe TV, arwakini machiegni e twak makawuono wan godo ka bende apenjo ni bing'eyo jasiasa mari. Bing'eyo ng'ano midhi gone ombulu e kom mar gavana e kaunti moramora ma intiere. Omiyo otieno makawuono dagomb nyisi ni wan gi wendo kendo rawera kijana mana kaka unene studio kae mabende olap dhoge ndong ne kom mabende ok adhi wacho to ene madhi miye thuolo mondo wach ni olap dhoge ndong ne kom mane kaunti mane mondo jodak jogo kura ma kaunti no one ni be jatelo magidhi yiero en jatelo no moromo, en jatelo no makare. Ka bende amiye thuolo owach nyinge kuno moae kaachiel kod komno mabende olap dhoge ndong'ne. En thuolo ni mana king'iyo kamera kacha inyis joneno mag Lolwe TV nyingi kamiae bang'e wadhigo mbaka mathoth kwadhi mbele. Amoso jowinjo wagwa kendo joneno magwa otieno ni oimore uru. Erokamano Pauline kuom kela e studio kawuono mondo watwag gogandawa. An iluonga ni Dr. Mandela Ogada. I'm a pharmacist. To gisani ne olap dhoga ndong ne kom mar gavana e Kisumu County. Kamano. Mana kaka winjo joneno mag Lolwe TV wendo makawuono wan godo e studio en Dr. Mandela Ogada ka bende nyisou kanyo ni olap dhoge ndong ne komno mar gavana mar Kisumu County. Arwakou kan jata chenro maru Pauline oyudo wadhi uru mbele. Daktari. Yes. Iwinjo nade chopo e studio mar Lolwe kendo twak gi jodak ma Kisumu kalore kod komno mabende sani dwaro kwa dong mana gi dweche matin to wadhi e yiero maduong'. Daero wacho ni en mor mogundho mondo mi awuog ogandawa ka ginena yanga. Kech ang'eyo nitie ji mosebedo ka winja ni Dr. Mandela ochung', nitie jomoseneno posters, nitie jomoseneno banners, nitie joma nigi flyers, kendo bende nitie joma nogoyo na sei gi sironyo sama na manyo sei. To nitie jomoko mane naoro mana joga to ne gimiyo sei. Koro ne gigombo neno ni to gavana ni en ng'a. Koro amor chopo e studio kawuono kendo jothuru amor kodu kendo arwako we twak makawuono. Kamano. Aneno kanyo kano mi iluongo ni sei gi sironyo mana kaka iwachono. Mano fulo ni ji ohero kijana makorka biro nikech pile jogo osekawo ni kijende gin jogo mowe oko. Gin mana jogo mitiyo godo sa siasa kendo sani usenyiso example maber un kaka kijende mondo uchung' mondo ular kombe mopogore opogore. Ne ng'ano ma samoro kia Dr. Mandela Ogada mana kwadhi mbele. Inyalo nyisowa sigandi matin, iwuod kanye, isomo kanye, background ni matin tu ne jogo ma samoro kia yama ne jogo ma samoro ng'eyi to kong'eyi matut kaka gidwa ng'eyo dichieng' otieno makawuono. Erokamano Pauline, mano penjo maber. Adier ji mang'eny penjore ni to nyieni en ng'ama nade oa kanye. Jothurwa kaka nasewacho nyinga Dr. Mandela Ogada, samoro ne ng'ama koka oyawo TV mare, wang' jowi mare. Erokamano. Aja Nyakach Koguta, West Nyakach. Kendo kanye kama nyuola kamoro ni Kagola family kanyo. Kendo kanye madonge. Kiana kale Somba. Koro e Somba, mana e school man machiegni kanyo onego primary school. Kasto bang'e no to nadhi school bende machiegni Thudiboro secondary school. Emana some form 1 nyaka form 4 matimo penj kanyo. Kendo giteko mar Nyasaye ne wayudo grade manomiyo wachopo e mbalariany. Mbalariany isomo kanye, isomo ang'o? Kamano. Mbalariany asome University of Nairobi, School of Pharmacy. Kendo atimo Bachelor of Pharmacy. Ma koro an daktari ma opuodhi. Kamano. Mana kaka uwinjo ok ena daktari gi nying kamano, en daktari gi tim kech mano e gima osomo, lakini sani owacho ni daktari no odwa mede gimoro matin ma en siasa mondo neno telo ne nyikwa jokanyanam. Daktari nyalo nyisowa ni sama ni somo bende in gi siso moro mar siasa kata bende nitiere leadership skills moko mani portray ndalo mane pod in e school ama oko kae kopogore gi school? Chutho thoth ngimana osebedo e school. To mana kaka penjo en gi duoko e iye nikech nabedo e leadership positions mabuora sama ne an e school. Primary school ne ok abedo e leadership position. But high school
Form 1 nabet head boy mar Form 1s. E kindego ne skundwa nitiere gi chenro mar keto Form 1s dong' e skul sama joma moko dhi e half term nikech Form 1s ne donjo modeko. Koro ka ji odong' to leadership positions ne ok nyal dong' vacant. Koro kano ket thuolo ni joma dwa bet head boy, head girl and all those positions mondo mi ochung'. Nachung' kendo jo class wano yiera gi sironyo kabisa. Mano e leadership position mokwongo, but na serve for 1 week. 1 week. Koro ka jomoko kano duogo to I had to step aside. Apart from that, nabedo laboratory prefect, mabende an elective position that time in our school. Kendo bang'e no nabedo dormitory captain at towards the end of my study. Yes. Sani waneno ka kombe nowuok mopogore opogore kendo nowach ni ng'ato inyalo laro kom moro amora. Wan gi kom mar MC, wan gi kom mar MP, wan gi kombe mopogore opogore. In ang'o miyo ni neno ni mondo idhi e kom mar gavana kopogore gi kombe ma wacho chien nikech inenori rawera, ng'ama neni pod in rawera. Kako madier pod an rawera. Kendo penjo mipenjo no Pauline en penjo maber ahinya. Kane awuotho Kisumu kor gwenge wa kae, thoth jowa ne penjo no ni to yawa to madi chak gi piny koni. To daero wacho ne jowa niya, nitiere sigand nyien moro miluongo ni Icarus. Icarus piny jo Yunani kocha, Greek machon, gin gi sigendni mang'eny. Koro Icarus ne wuon gi oloso ne buombe, kendo wuon gi onyise ni Icarus, ang'eni in rawera matin kendo in gi teko. To buombi ma in go gi olos gi duogo. Duogo en wax. Kolos gi duogo kamano, kidhi mabor ahinya e wi chieng' kucho, to chieng' nyalo melt gi kendo dhi gori piny. To kifuyo ma piny kae bende nitiere kaka ng'ich nyalo mako buombi kendo ok idhi fuyo maber. Koro miyo in gimitim fu mana gi diere. Lakini Icarus kalore gi teko mang'eny mane en go, Icarus nodhi ofuyo machiegni gi chieng' ma chieng' omelt buombe mogore piny. To bende ang'eyo ni dino fu piny ahinya, samoro bende dino gore piny. Koro jothurwa penjo no ber, ne ok adwar dhi chung' president, chieng' nyalo toto buomba magora piny. To bende ne ok adwar chako gi piny nikech kom mar MCA ok e kom ma piny mogik. Wan bende gi kom mar chief, assistant chief, wan gi jaduong' gweng' mlango, wan gi kombe moko matindo. In leadership chakore e family. Wan nyaka gi the head of the family, ma is the father most of the time. Koro yudo ka dine bed ni ichako ni age, kalore gi age mari ma eka monego ibede, to nonego bed ni adhi chako gi bet jaduong' gweng'. To mano ok kaka telo en. Waseneno joma ng'eny modonje telo katindo. To kendo e gikone ni gitimo ne jopiny gik madongo mogik. To bende waseneno joma donje telo kadongo, to bende gimbe gitimo ne jopiny gik mabecho. Wan gi examples mang'eny. Anyalo wacho nu wuodwa ma Tom Mboya ne rawera kabisa. Kata sama owuoyo gi John F. Kennedy America kocha, ne en ng'ama rawera, probably my age. Manyiso ni joma tindo nyalo timo gik madongo. To bende waseneno jok matindo modonje telo to timo gik maricho. Bende waseneno jok madongo modonje telo to timo gik maricho. Koro gima temo wacho en ni age en mana number. But leadership en gima ni kuom ng'ato. Yudo ka ng'ato nyalo bet rawera, onyalo bet ng'ama duong', to ka en gi chia kod were mar telo, to bro timo gik mabecho ne jopiny. Koro mano emomiyo an kang'iyo e positions mikwano gi duto, kama nanyalo serve godo jopiny maber mogik en kar gavana ka. Nikech ang'o? Gavana ng'iyo allocation mar resources e county. To essence mar devolution en ni mondo pesa ochop ir jopiny kendo dongruok ochop e kor gwengewa. To mano gima kang'iyo go wang'a e Kisumu county waka, taeno ka nitiere gaps modhuro e higni 10 mwasebetgo. Omiyo naneno ni kae e kama vision mara nyalo donjogo maber.
Ne ng'ano ma samoro nyalo wacho ni idhi Laro kome Kisumu County. Inyalo nyisowa ni un ji adi masani olap dhogi ndong' ne kom mar gavana bang'e nyiswa party ma bende ichungo. Erokamano. Thoth jowa penjoga penjono kabisa. Kendo nitiere kinde moro kana dhie to penjo mane to ichung' gi party mane. Koro en penjo maber ahinya. An achung' gi independent. Yes, aja independent from the word go. From the word go tiende ni nyaka ne chak bet gi miyumo mar donje telo. Ne an ja independent. Ok ni samoro idhi to party oluari sama nitimo nominations to koro ineno ni duog independent. Ne ok adonje party moro amora. Nikech kanyalo gilo matin. Nitiere ja Afrika moro kae malich ahinya. Lakini magoro noselal kode e yo mane wang'eyo chien kucho higa 2011. Iluongo ni Muammar Gaddafi. Gaddafi ondiko book miluongo ni Green Book. Kisomo Green Book to wacho ni the political party en achiel kuom dictatorship tools matiyo e piny masani. Okelnwago gi jowagunda. Ne gikele to ginyisowa ni koro mondo ubed democratic nyaka ubed gi multipartyism. To multipartyism ni en also a way mar dividing us to rule us. Koro an naneno ni kik adonje yor party. Koro ne ok adonje party, an ja independent. To I'm aware of competitors man go e Kisumu County. Wantiere gi incumbent governor ma waduto wang'eyo. Wantiere gi former governor ma bende waduto wang'eyo. Kendo wantiere gi independent candidates ariyo mamoko. Koro wan independent candidates adek. Kamano. Inyalo nyisowa ni mae odiochiengi mokwongo ama mae season mokwongo ma ibedo e limelight as a politician koso samoro nisetemo chien kucho? Mae anyalo wacho ni mokwongo. To kata kamano e higa 2017 ne abwogo ni achung'. Ne ok achung' ayanga, nabwoga matin. January nachako gi merchandise moko matin. Naloso posters kod calendars. Ma chieng' moro chien kae mana machiegni dweche ariyo mokalo. Ka nadhi kamoro ni Kong'ow, chiro Kong'ow. Nabwok kayudo ka nitiere osiepna moro ma pod nigi kalenda mara e wall mare e dukane. Mano kalenda managoyo 2017. Lakini mapiyo piyo bang'e no ne wakoni we wadog piny mondo wawene professor odonja ne oti nikech waneno ka gima en gi vision maber. Koro ndalono ok anyal wacho ni nachung' lakini nabwogo. Koro sani nyalo bet ni mokwongo tik ma koro adonje limelight. Kamano. Kapok wadhi e yweyo, aneno ka director nosenyisa kacha ni onego wadhi e yweyo. Inyalo nyisa ni pogruok mane mineno e kind bedo ni in jachung' kend, iluongo na chung' kenda, to kod chung' gi party. Bende nitiere pogruok, to gin pogruok mane ama obiro gi challenges mane? Pogruok nitiere maduong'. Kendo challenges bende nitiere. Pogruok mokwongo en ni kichung' kendi to nitiere kaka in gi independent mind. Mana kaka the independent name, quote and quote. In gi independent mind ni you can think on your own. Ma ok ibedo pushed by other forces. Joma nie party yudo ka ng'ato idhi di makoni ni ng'ane Mandela in pod itin bed kando matin oene ng'ane. Tiyudo ka independent kata pod atin kamana nyalo dhi adhiya nyaka debe. Ma jopinye ma koro wach niya. Koro kaluwore gi lek ma ng'ani nigo gima ng'ani nigo we yier ng'ane. Kamano. Koro mana kwadhi mbele, inyalo nyisowa ni Kisumu County ka iserieyo badi okang'a maromo nade, isewuothe gwenge machalo nade, to so far support ama feedback miyudo kuonde miwuothego chalo nade? Erokamano. Excuse me. Kisumu County asewuothe malach. Kendo ang'eyo kor gwengewa nyaka e wards wa 35 ma wan go duto. Kata obedo ni moko ni e chuny boma e Kisumu Central ma ok ne wanyal chopi, lakini manie kor gwenge oko mashinani to ang'eyo gi duto e sub counties wa 7 ma wan go. Koro support aseyudo ma is overwhelming. I didn't expect that much. Makenda agone jothuru erokamano. Nikech kana bire gweng' nabiro kodong' juma achiel to wach nomination rumo. To within juma achiel jowa nogoyo na sei
gi kaka nawacho ni gisironyo ma yudo sei mokalo 500 na walawo 590 gi wiye koro ka wachungo to koro mane ler mana tero ne gin 541 kachiel kamano. Ng'ato nyalo penjo ni seche moko strategy mane manitiyo godo nikech iyudo ka samoro ng'at mosebet kanyo ma jo kanyo ng'eyo kendo en ng'atno ma samoro odak gi jogo kamoro achiel. Iyudo ka bende ni ya kudu machiel mi kendi chaki yombo. Mano ang'e ni notimore. Strategy mane manitiyo godo mondo oyud sei ainagi? Erokamano. Strategy en mana wuoyo gi jopiny. Wuoyo gi jopiny lakini strategy moro bende ma anyalo wacho lakini adikora nikech ang'e ni joma walero gondo bende neno wang' jowi to siasa ka wayombore strategy kanyo. En ni nakuongo atiyo gi delay tactic. Kuongo delay ma opponents wach ni ng'ane onge ground. Kasto tibiro gi force mang'eny e dakika mogik ti overwhelm gi speed. Koro mane gima natimo. Narito kodong' jomachiel tabiro ta overwhelm gi speed ma ok ginyal stop kamano. Mana kaka in janeno mar Lolwe TV wendo ma watwak godo otieno ma kawuono en Dr. Mandela Ogada ka bende onyisowa yorego ama gino momiyo lap dhoge ndong' ne kom gavana ma Kisumu kata bedo ni en rawera bonyisowa kanyo gimomiyo noyiero ni komno ema nyako dhi. Wabiro dhi e yo matin kik idhi mabor kete mana e Lolwe TV. Odok. Otieno makare kendo arwakini machiegni an Pauline Oyudo ka wendo makawuono wan godo e studio en Dr. Mandela Ogada ma bende olap dhoge ndong' ne kom gavana e bomano ma Kisumu. Ka bende chien kacha uwinjo kaka watwak kode onyisowa gigo ma bende en godo yore ma bende otiyo godo bedo ni nobiro ka odeko jomachiel kende to jodhi nomination omiyo ne ok okoso yudo ombulu mokalo kar mano dwaro. Mandela mana kwadhi mbele. Inyalo nyisowa ni koro kwa donje chuny twak agenda mane ma in godo ne jo Kisumu. Erokamano. Mano kendo kore kama e chuny twak wuon. Koro twagi. Nikech chutho jowa machung' seche moko ng'ato chung' kowacho ni an nabiro mana gi pesa mang'eny adwa olo to ji gona ombulu to ok yudo ka ng'ato samoro onge agenda. Koro agenda kae e kama jopiny onego ng'i gi wang' ariyo mogik. Manifesto mara en title ni Regeneration of Kisumu. Nikech regeneration tiende ni en gimoro mane nitie to nodhi piny koro ichiere. Ineno. Kendo kwang'iyo Kisumu county wa maber kata ka ne pok obet county to Kisumu owuon nobedo hotbed of politics, both bad and good, but mostly bad. Kendo wechegi ang'eni jowa biro somo manifesto na biro neno nandiko ni by dint of both force, strategy and stratagem Kisumu county not the piny makoro chalo gima en ongo monego fu malo lakini koro lak mana piny ka gigwen. Koro regeneration of Kisumu tiende ni wadwa ni wachier Kisumu. Kisumu no seter mogore piny. Ne en an eagle but now bedo fed on chicken feed. Now it is walking with chicken but it has the potential to fly with the eagles. Kendo ka ngeko mana e topic mar regeneration aero Africa. Ne okawacho ni kachako ni a budding pan-Africanist. Budding tiende ni makoka wuok pan-Africanist kendo aero ideas ma jowa kaka Professor Lumumba wacho kuom Africa. Kendo waneno ka Africa en kama nyalo bet kamoro ma great kabisa. To Africa kwa wacho Africa to neno kama duong'. To kwa pogo Africa into small pieces to wayudo ka wan gi small corners nyaka kaka Kisumu county. Koro Kisumu county is a small corner of Africa ma kwa develop to wayudo ka wan gi Africa maduong'. Nitiere ja Africa moro kama ji ok ong'eyo. Iluongo ni Pixley Kaisa Kaseme. Oja South Africa. E kinde machon 1906 tarik 5 dwe mar 4
Pixley Seme bende ne rawera mana kan kama. Kendo sama no Twak e University of Columbia. No entitled speech mare ni Regeneration of Africa. Taero gimoro mano wacho ni Africa now realizes her anomalous state and desires a change. Koro mano e gima neno kama neno ka Kisumu nitie sani. Kata Pixley no nene chon kamano. Kisumu nitie kamarach. To Kisumu now realizes the anomalous state and desires a change. Koro mane change ma adwa na kel. Sorry. Kendo adwa na kele gi okenge abich. Mokwongo en weche mag ngima. E agenda mara mokwongo en ni adwa ni a revamp the healthcare sector. An ng'ama daktari. Kendo bende ewi Bachelor of Pharmacy asomo health system management. Kendo ang'eyo kaka onego bed ni wa strengthen health systems in East Africa. Asomo both Tanzania and Kenyan system. Koro Kenyan system ma wan go health and devolved. Manyiso ni en Lolwe County. Ka en Lolwe County kamano, county onego bed ni nyiewo equipments, nyiewo yath, ndiko dakteche gi ji duto monego bed ni tiyo. To jowa maneno kosetiyo mbele, aneno ka ok gin gi nini diagnosis maber mar shida mar county. Kendo shida ma wan go e county mar health, jowan thothne meja gaon ng'iyo ginene madongo ka, osiptende madongo. To shida ing'eni chakore kuom individual kaka koro an Mandela kata in Pauline. King'eyo kaka onego bed ni rito ngimani, tiyudo ka wan duto wang'eyo kaka warito ngimawa. Iyudo ka koro wadhi e family unit, family yudo kaka rito ngimagi. Wadhi e community, yudo ka community ong'eyo kaka rito ngimagi. By the time makoro wan e community level, makoro wang'iyo ni wan gi dispensaries e communities, thoth ji are aware of their health and they have a good health seeking behavior. Koro nitiere kaka an gi chenro mar loso wach healthcare ni kochakore kiwango mapiny mogik, ma en individual kamano. To kopogore gi healthcare, we mention mondi koka ler. Kopogore gi healthcare, adwa na revive agriculture sector. Agriculture thothne omako gik mang'eny kendo en backbone mar economy marwa. Ma kwa focus kuome to eka wanyalo beto jogo madongore. Neno. E higa between 2004 and 2007, butwa Malawi piny ka, President Bingwa Mutarika no demonstrate, ngeni no ngeka matin, mobwogo matin ni kodwa loso agriculture sector. Kendo Malawi no produce surplus maize magichako export. Manyiso ni ka telo maber nitiere, to okochuno ni in kama nade wanyalo produce a lot of things. Nikech Malawi bang' mano, bang' ka Bingwa Mutarika noseya, wayudo ka Malawi ne odok piny production. Manyiso ni ne nitiere the contribution mar the leader ma was very critical. Kopogore gi agriculture, mano na ngeka Malawi, ngeni lawyers ohero wach moro ni jurisprudence gi weche makamago. Inyalo gimi wuoya e wiye ni bose time kamoro, be en gima nyalore? Yes, en gima nyalore. Agriculture sector ang'eni thurwa puro niang' sana yo Muhoroni ka. To jowa bende sani pidho rech. Tie joma nigi fish cages ei nam, tie joma bende nigi fish ponds. To jowa bende onego Karaero kae, Nyando sub county, wapidho mchele. E Nyakach sub county got Nyabondo malo kacha, en kama miyo monego bed ni pidhe nyaka kahawa. To kahawa ing'eni thothne jowa oko pidhe ahinya. To kopogore gi mano, wan gi bel kod bando ma bende timo maber. E gwenge mag Nyakach en kama pamba time maber nyaka nene. To wayudo ka agriculture sector sani koro dhi piny. Koro mane momiyo an nadwa na revive achiere mondo duog ngadho monego bed ni obete. Kopogore gi agriculture, ang'eni ang' ni penjo ewi manifesto gi mondo eka ler zaidi. Kopogore gi agriculture, nadwa ni a revamp
the education sector. Ahero tich ma national government kod county government timo, kendo nyaka chiw puoch ne incumbent governor, nikech ndalo moko adek mokalo ne waneno ka no confirm ndiko mar jopuonje mag ECD, yes donge, kendo no ndiko gi e county, ma mano ne en chenro maber zaidi nikech kama wachako go education en kama piny kachacha. To nitiere gaps moko ma pod aneno e education ma onego bedni nini nitiere kamoro mondike e muma ni catch for us the little foxes. Koro mago little foxes ma can ruin the good vineyard ma wan go. Kata bedo ni national government provide free education kendo ministry push mondo nyithindo te osom, ECD bende county government push maber. To nitiere rode moko ma pod aneno ka ok wa handle gi maber to ginyalo ketho progress ma wamek. Be mana kidhi mbele gi manifesto, inyalo nyisowa ni gin rode mage? Yes, achiel kuom rode mantiere en ing'eni wacho ni wan gi free education. To iyudo ka sikunde onge gi chiemo moromo nyithindo. Sana primary schools. Reality mani ground en niya, nitiere kaka jowa iyudo ka ngaji moro nitiere ogoyo touch e county, ma bende kapo ni ariambo to jawinjo moro, janeno moro ang' ne go simu wache. Nitiere ngaji mokwako Kisumu county. Miyo iyudo ka nyathi seche moko e ot kama nyathi yae ok oyud nutrition maber, kendo maybe e school kodhiye bende nyathi bedo kech. Koro kata bed mana ni imiye buge mondike, imiye buge mosomo, imiye US team e school gi everything, tiyudo ka nyathini mondo mi perform maber tek. Yes, nitiere research manotim e piny mar India mawacho ni poverty reduce IQ by almost 15%. Excuse me. Koro yudo ka sorry, program man go ne households, yudo ka en program ma adhi highlight mar miyo jowa teko mar bedo gi ngima makare ei family unit, nikech nyithindwa mang'eny chigni 90% gidak e family kuchocho. E sama nyithindo somo e primary gin joma dhi school to dok dala. Manyiso ni kwa strengthen healthcare mani e ot ka, nutrition e ot ka, to nyithindo gi kodhi school to gidhi perform maber. Koro education ok ochuno ni nyaka wanyiew mana buge, wachul negi fee gi gik makamago, nyaka bende wang'ini to ot ma nyithindo ae ere kaka nyithindo gi develop ka. Koro mana achiel kuom rode mantiere, ma ineno ka en rot ma ok nyal neno direct, ok inyal nene direct, en rot ma nyaka igone kona kama. To kopogore gi mano, nitiere kaka gimiluongo ni motivation of teachers. Ogoyo tach e gwengewa. Yudo ka jopuonji adiero nego bed motivated nikech gitiyo tich matek. Tiyudo ka koro nitiere kuonde mamoko ma motivation ni jopuonj moko kete ka gima koro en gima really mandatory. Ma I am aware of nyathi moro manowe school nikech motivation fee mar jopuonj notame chulo, nikech nenore ni janyuol ne pesa ni otamo yudo. Nyathi bende koro kodhi kucho tigole ni dogi yo pressure oewe, to noyudo ka en candidate mo drop out. Koro mago unfortunate things ma ok onego bed ni timore. County government mara e tenda bro ensure ni jopuonj, nikech motivation essentially and for just sustenance, meals, gik makamago. Nikech jopuonj seche moko tiyo gi overwork themselves, kaka sani wan gi short nini, iyudo ka gidwaro motivation mana matin. County government nigi teko mar timo mano, mar chiwo chiemo ne jopuonj e school gi gik makamago, mondo mi kik nyithindo gol ni dok omo gik moko dala to school onego bed ni free kamano. Yes. Okay, mana kwa dhi mbele, waneno ka Kisumu en county mamiyo, kendo en county no monego bed ka tourist kata jogo ma timo ohala ber ka opong'o county ma Kisumu. To sana kibet kin ming'iyo, iyudo ka mano ok timre. Kopo ni donjo e telo, ere kaka idhi loso mae?
Mano en observation maber kabisa, Pauline. Gima timore e gwengewa en ni jowa mokwongo pok wabedo gi a good mindset mar timo biashara. Yes. En reality mathoth ji ok ohero wuoye, lakini jowa oko mako ohala motegno. To kopogore gi shida man kuom jowa, nikech mano to en shida mayot. Wanyalo bet mana gi incubation centers, mano nie program mara, business incubation centers. Mipuonjo jowa kaka inyalo timo ohala, jowa matindo youths. Gin joma nigi teko kendo gi ideas mong'ith kabisa. To gikoso mana msukumo moro matin. Koro mano chenro ma abro keto e county government. Kopogore gi mano, nitiere pesa mang'eny ma sirikal ni godo monego bed ni chopo e lwet jopiny mondo tim ohala. Wan kod youth fund, wan gi women enterprise fund. Tiyudo ka gima timore e thurwa seche moko ni pesa gi achiel kuom I digress matin. Achiel kuom roles mag Gavana en ensuring accountability kuom resources mag jopiny, kaka funds minena kwanogi. Onego bed ni the Governor ensure ni pesa ni beno chopo, pesa ni onego bed ni chopo e lwet youth group ma Pauline nitie. Pesa ni beno chopo to be gitimo kode gima ne giwacho ni gitimo cha. Koro wayudo ka that supervision and accountability ema koso. Koro tenda abro ensure ni pesa gi trickle down ma gichop ir jopiny kendo gitimo gik ma onego bed ni gitimo kuonde ma nyao bete wamedo mijing'o kamano. Dr. Mandela, inyalo nyisowa ni gin projects mage ma samoro isetimo ama gin ang'o gini misetimo ne jopiny ma ginyalo wacho ni adiera Dr. Mandela kwa yiero to wayiero telo makare. Mano penjo maber. Ne jopiny ahinya to pok abede capacity mar timo 1, 2, 3 manyalo kwano. To gima miya mijing'o en rawera moro mwasomo sigande e buk mar Samuel mokwongo 17 kachacha, iluongo ni Daudi. Daudi kodhi ruoth to kone ni ruoth, an anyalo nego Goliath ni. Kendo Goliath ni aneno ka en gima yot kabisa, kata tamo jolweny kamano. To kopenje ni to in mikwaya ni ere gima isetimo ga, dakwane kama isegoyo lweny. Daudi okoni lweny to pok agoyo, lakini sama akwayo cha nitiere gik moko matindo mana asetimo. Ka simba omako rombo to na mako mayiecho. Koro gik matindo kamago. An bende an gi matindo kamago ma anyalo kwano. E kinde moko chien kacha natemo yao organization, foundation miluongo ni Midas Touch. Pod en e process mar registration. Koro poko ngirore mondo mi ochak serve jopiny. But en organization ma agenda mare en konyo jogo ma diponi bedo gi nyao. Sana gima nolomba timo mano ne en wach school fees mar nyithindo. Yero ka ne ane gweng' sama ne ane mbalariany, thothne ka ane rusa tadhi e gweng'. Tiyudo ka ng'ato samoro drop out of school mana nikech fee. To fee en gima ok onego bed ni ng'ato drop ne out of school e piny ma wantie sani. Nikech en gima wanyalo yudo donors, wanyalo yudo well wishers. Koro channel ma well wishers gi nyalo luwo ema seche moko bet matek. Koro foundation no en gima adhi register kendo mondo okony jopiny. Kopogore gi mano, as support bende e okang' mana matin tu e crowd. Jowa matindo matugo mipira. Ing'e ni talent en gima wan go mang'eny e thurwa ka. To jowa matindo kendo temo matek mondo gi develop talents gi. Nitiere team moro miluongo ni Kombewa FC. Kanyo ne antiere member chakre 2018. Kendo ka sama gin gi chenro tauro contribution moro matin. Kopogore gi mano, ase develop around aluora mara, mar familia mara kod jomoluorowa. Anyalo mention ni joma maybe udi minyalo yudo ka nitiere ng'ama nagero ne ot kane ni od lum. Mago mana chenro matindo ma ok oromo mention, but gin achiel kuom gik ma gik manyalo
miyo manyiso ranyisi ni ng'ani kare kwa trust gi gimoro maduong' to onyalo timo gik madongo kamano. Okay, kanyalo ng'adi gi kanyo, inyalo nyisowa ni bende ipani the outgoing governor osetimo moromo? The outgoing, the incumbent, yeah. The current governor osetemo ma kendo nyaka wamiye puoch gi pak. Wayudo ka Kisumu ka chuny boma losore ma Europe, Kisumu en aina Europe kabisa, kata kana wuotho ayudo ka Kisumu lokore kabisa, kendo mano nyaka wamiye pak kod puoch. To kata kamano aneno ka ok otimo moromo nikech Kisumu county duong'. Dine governor en city mayor to dine wacho ni otimo everything madwarore nikech oloso city. To governor tije oingo bete city kende. Wan gi sub counties 6 ma ok nie city. Kendo king'iyo thoth jowa odak e kor gwenge oko. Koro iyudo ka kor gwengewa kata nderni kiwuotho e kor gwengewa sani, iyudo ka nderni duto ma feeder roads ka gin gilokore aoche. Tiyudo ka roads gi gin nderni migero gi pesa mang'eny, seche moko kata $5 million dhi e ndara. To bang' higni moko 2-3 ka ok orit ndara ni maber, oulo ywayo kite gi te, olokore aora kendo odwaro abuga kendo. Koro gima dine government otimo after the 10 years of devolution, onego bed ni wan gi lam e kor gwengewa. En gima yot ma kweni otimore, lam otimo newa. Butwa Kericho ka bende lam otime newa kor gwenge. Yudo ka feeder roads gin lam. Nikech sama wan gi ndara maber, ka ng'ato mane dwa puro pamba ne moro, ng'ato mane dwa puro kahawa ne moro, joma puro mchele, gido ka gitero gigi e chiro, joma timo lupo e nam, gido ka gitero gigi e chiro mayot. Erokamano Dr. Mandela Ogada, sama e owango kendo adwani mondo ing'i kamera kacha. Yes. En wach mane ma in godo ne rowere, bedo ni in rawera ma sani koro dwaro telo, ma be osedonje telo, wach kamano. Yes. In rawera manie telo kendo in a good example ne rowere manoko kacha. Kendo wayudo ni kom idwaro ok en koma koma, en kom idwaro gi jok ma samoro osebobea e uwanja mar politics. En wach ni mane ne jogo kura e gwenge ma Kisumu voters, en wach mane kachiel kod rowere, nikech wayudo ni every election ya iya iyudo ka rowere gin jogo ma timbe manjore hapa ning'eyo sana sana Kisumu gi Nairobi, to Kisumu gin ga gwenge ma Kondele. En wach mane ma in godo ne jogo ma sani ne TV mar Lolwe? Erokamano Pauline. Jothurwa gima daher wachonu kaka joma rowere wetena, ni gimoro amora ma chunyi dwaro timo, just take the first step, kendo ibiro yudo ka time bedo mayot nyowuoyo. Kata obed gimoro michako mana mapiny, to chake achaka gi kanyo kendo idhi mbele. To mana kaka mi mention e ndalo siasa kama, thoth rowere iyudo ka itiyogo e kelo tulo, ketho programs mag joma moko, mag opponent. Koro daher mana jiwo jowa ni wabed mana gi campaign mokue. Okay? Wabed gi campaign mokue, ma ok wayware koni gi kocha, ma onge uwi, kendo onge weche makamago. Kopogore gi mano, rowere gin joma roteke kendo gik ma gitimo mang'eny, talents, an gi programs mang'eny. Ka wachako campaign ayanga, wadhi kelo programs mag football tournaments, kendo gima naduoga fwenyo gi survey mana timo, ni joma mine kendo ing'e ni ka wakete football tournaments mag gi mwa jiwo talent mag gi, to gin joma nyalo chopo wa nyaka e World Cup. Koro wadhi timo chenro makamago ne jowa matindo. To jowa matindo bende ang'eyo ni timo programs kata mag lupo kod pur. Nitiere chenro ma an go mwabiro keto mondo mi wajiw jowa gi e gik moko duto magitimo. To jipo mara maduong' en ni gimoro amora midwa timo, chake achaka. Erokamano. Janeno mar Lolwe TV mang'eny madamed onge, uwinjo puonj makare kaachiel kod manifesto mar Dr. Ogada e TV marwa mar Lolwe otieno ma kawuono, ka bende onyisowa komno modwaro, ka bende ogo erokamano, onyiso rowere ni gino midwaro chake achaka, ok ochuno notin kata oduong', ibiro chopo mbele. Asebedo jata chenro mari
Asabedo jata chenro mar ripodino yudo ritiuru masani Nyasaye orit wambu rito.